karka adaka ote machielo mano wachona dhi kao bang' kiseduoko mano penjo ni anga kela achiel kachiel nyaka studio karka ir Felix Kosinda mondo mi ang'o thuolo mar duoko japuonj ano gi studio karkae. En ote mar Okoth Onyango wacho ni ja P1 has intellectual incapacity to teach the JSS, especially those who haven't advanced. There's a total mess in our education system. Okoth Onyango oro ote ni machalo kama. Japuonj Felix adani mondo mi duok penjo ni japuonj mar P1 tise medori. JSS nyo bedo matek nango koso en wich teko ma sirkal koso ang'o ma osebedi ka ikonu ni ang'o ma ok nyal bedo kae ka unyatimo e thuolo ma uyudo. Awinjo ka gimoko to wacho en ni japuonj mar P1 anyalo interpret ni ok en competent enough mondo mi opuonj junior secondary school. Anyalo pogora e paro gi Okoth nikech gini ka nochakore junior secondary school grade 7 iyudo ka japuonj achiel mar motimo degree mane onego bed ni puonjo secondary school mane okel ka. Learning areas mane nitie ka ne ng'eny mane japuonj achiel ne ok nyal handle. Jopuonj mag P1 gi emane thothne okaw to ter kacha kendo adier nyithindo ne timo maber sama ne jopuonj mag P1 handle JSS. Nyithindo ne timo maber nikech japuonj mar P1 anyalo wacho ni tiegruok magi kale e P1 kacha en tiegruok maber kendo rang'iny magi bedo go mar puonjo nyathi en rang'iny mamalo, especially grade 7 ka wuoyi grade 7 gi grade 8 learning areas man kacha ok gin advanced sana kaka samoro ng'ato nyalo wacho gi ni gibedo advanced to an extent ma japuonj mar P1 ok nyal timo gi. Koro ata neno ni gi medruok masane japuonj P1 osebedo go osetimo diploma an to poda achunge kar tienda ni japuonj mar P1 is very competent, en gi content moromo kendo onyalo komiwa thuolo kata komigi thuolo maber mar ni mondo gi handle JSS. Aparo ni kata mane performance nikech sani ng'eni kata mana jonyuol ng'iyo performance. In fact thoth jonyuol pok pachgi oya 844 pod ging'iyo ni to nyathi perform nango. Koro an aneno ni japuonj ma ose advanced diploma japuonj P1 komi thuolo e JSS performance nyalo improve kendo kata mana practicals mitimogi gitimo with a lot of dedication nyalo bedo maber. An asiro ni nyaka gie sani japuonj P1 onego bed ni japuonj P1 mose upgrade diploma onego bed ni indiko mondo puonj JSS. Mamoko kuom gi pok ondiki koso thothgi pok ondiki. Ntie moko misiwinjo no ndiki ma jo P1 mano medore? An owuon pok awinjo. An ma interact go mang'eyo jowetena mose tiegore diploma thothgi pok ondiki, though ni moko kuomgi ose yudo bahati odhi intern omi internship. Ma bende internship pesa michulo gi kende thin kabisa. Yudo ka japuonj ni intern kacha ichule siling 20,000 awani 17. Japuonj ni remote kocha research kende ma itimo gi internet ng'eny otiyo gi nus mar salary ne e nyiewo data kotimo gang'o research mag CBC. Koro ata neno ni jopuonj mag P1 nyaka mose upgrade owegi chien kendo wicho wil kodgi. Hero mari do bed mane kodonjo tam mar ariyo kata tam mamoko ma pod biro ne sirkal kata duol mochung' ne ndiko jopuonj mag TSC? Hero mara kata mana kwayona ne duol mochung' ne ndiko jopuonj mano TSC. Anyalo kwayo TSC ni mondo ging'iye jopuonj mag P1 especially mose kawo time gi resources gi ma odok e sikul kacha ma otiegore mobedo gi diploma. Ging'i jopuonj gi nikech wan gi rem mar jopuonj e skunde gi. Ok ni jopuonj oromo, nyithindo ng'eny, then the school is understaffed. Koro duol mochung' ne TSC
omi jopuonj mag P1 slots mang'eny mondo mi ndik gi kacha giyud chances gi mag tich. Erokamano ahinya. Paul Oromo